Yiena mondo alerni ni West Game ni en kama nadi. Kachako mokwongo an gi nyinga iluonga ni Susan Ukwiri Sino. Anyaro Yoma, atedo game. An MCA magweng'no. Kochakore Nyasaye notimona ng'wono jogo noyiera kochakore 2017 nyaka sani. An achiel kuom jogo bende makedo ne ratiro mar mond liete. Sani bende Nyasaye yudo ywagruok mar aluongi ni chuo liete. Gimbe giwacho ni bende pod adwa ni mondo ariwra kodgi. Kendo an gi adwa na rom kodgi mondo wane chenro mwanyalo dhi godo mbele. Nyinga mong'ere mar siasa iluongo ni Nyamawira. To nikech atelo ne joma dongo, joma riek gi joma ohinga, ne gichako gimeda nying moro ma giluonga godo ni Minji. Koro joma dongo nyalo yudo ka asomi taneno kanyero ka ideni ni Minji. And West Game en ward number 1170. Any constituency miluongo ni Game is constituency number 235. A county 041 sile. After nyaka nyisi mano nikech pok nyisa ni okingi wachne maler. Ene area kilometer mar 85.2 kilometer square. Mane kakorom. West Game wan gi 10 sub-locations. Wan gi 3 locations. Wan gi sukunde mag comprehensive 27. Wan gi clans mane kanyo, wan gi clans 27. Locations gi gin magi adek. Locations gi wan gi North East Game, wan gi Northwest Game. Northwest Game administratively conchiel ni West Game, to the other side politically boundary ni North Game. Kichaki biro mwalo koni wan gi West Game location. Wan gi North East, Northwest gi West Game location. Bago koro momako Wagai gini koso? Yes, momako Wagai. Wagai wan gi 10 sub locations. Wagai wan gi Wagai West, wan gi Wagai East. Yes. Okay. Villages anyisi wan gi 26. Primary schools wan gi 27. Clans anyuola modak kanyo gin 27. Magi gik manyaka wach ni an gi health centers abich. Achiel mancho wase elevate to sub county level. Wan gi dispensary mamoko nyicha kila ariyo. Nitiere adek machon mabende watemo bero mondo gibed maber. West Game kanyo wan gi population mano wach chon 2019 mano tim census machiegni matasanda pani jomoko setho jomoko senyuol. We can be approximately 29,000 to 30,000. Mane kaka West Game chal. Okay. Yes. Mago ganda mang'eny. Mago ganda mang'eny. And registered voters wan gi 14,800. Mano election manyo ai 2022. Ngini kachop mbele kacha to wabro dhi maber ko. Yes. Aya koro wadogare chien wach mar rito ratich mond liete. Yes, rito ratich mond liete. We achak gi kaka na donje wachni.